No, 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 no. Ang'o? Awuoch gima wuoche i TikTok makata imbe nyawagire. En ang'o mi watch ma okikel moro to wadwa nyiewo. San kaka ni birogo asiko kabedo katiyo matek kari ni dhaka ilagani dhakoni. Jomago to tije man moninga Ng'e gima timore nyawagire. Ok anyal ting'o san kama chuori mang'onga ting'o san iling koda kaka inene ling no. Ang'o matimi dhakoni? Gima tima to onge but ni kela ane gimoro wadwa nyiewo gimoro. Ineno san nyaka na chak ting'o san nyaka iti gi wini ka chuori odonje ot oting'o san ing'iyo kaka inyalo konye. Asekano. Kare in dhaka ilagani abiro wuoyo kodi nyaka kara. Ikano san kosing'iyo nago gima nyalo chamo. Dong guminyal jami mapod onge mwadwa ni wadwa. Nyawagire anyisi ni tumi akili in mineno ni. Ok inyal bedo abeda dhako. Mati ude momi anyisi ni poka gineni. Sawa, kaw pesa ni. Ineno pesa no? Anene. Ni dhako mahero ndi but yie gi wiyi kontrole pesa no bed maber. Kora adwa nyiewo gige chiemo, gige ot. Nyiewna kanyo mandas moroma. Ikelna. Sawa. Nyiew kanyo mandas 10 an be iya tin. Ne mandas sing 10 ok awacho ni mandas 10. Ko mandas siling 10 en oromo wach. Nyawagire, an ema wuoyo, in e wuon pesa kosa an e wuon pesa. Inde wuon pesa. Ang'o midwa ni wadonde adonda mang'eny kodi? Pesa no dak kana we migo dak na Nyawagire ng'eni manu temang'o ma long life latomil. Nyawagire dhi manya gima nyachamo dhako ni. Ang' yae ni kia. Ate mana nyumora nyuma gi mon moko ma